Nyakoronga jonka mora mintiere okinyi makawuono chenro mar poko pogore akelo ni kantiere county namba 22 mano county ma Kiambu. Toka iseneno ranyisi mopogore mago mag wuoch mane pok mabiro bedo kwarango wuoche kido mopogore mag skul kanyakla kod mago mag joma chuo mabende achiel kuom rawera e pachoka osebedo kaloso. Arwakni machiegni maini chenro mar poko pogore kwa chako nyalo mona nyiso nyikwara Juanga nyingi to jakanye. Luonga ni Stephen Otieno ajo Ugis kama Nyalenda. Stephen iwacho ni intiere Kiambu ka. Lerno nyikwara Juanga ni nango mitimo hiye Kiambu. Aloso wuoche kineno. Aloso to kendo machaka uso. Kiwacho ni intiere gi pok mano mar loso wuoche. Dong samoro nyiso ni pok makamani chako higa mane nopuonji koso ni puonjori ni wuona. Puonj no chaka puonja 2018 to 2018 no be manang'e to kaka ne koro no biro no chako kethe kich na puonjara ni kamoro Kariako Nairobi kanyo matiyo higni gote kase mabiro ka higa ni 2024 Januari. Steve mana kaka iwacho ni timo hand loso wuoche to wuoche en mana kaka tich mora i pacho kae. Dibed ni kani dongo mane tich mani dwaro timo kata bed ni sikul mane samoro kos mane timo. Puonjruok na chako puonjra 2018 Kariako market. Ya, kase ma puonjra tang'e be gana chiel ne mi puonjri ting'eyo nikech ng'eye ka ber to ka idweche abich mondo ing'e tijni ka wiyot. Lakini ka wiyo kyota inya kawo kata higa mondo ming'e. Nikech ka nasomo ga engineer mechanical engineering then adoka bolo kich no kada ngiti chachiel no kende koro na shift emai ma be ok na shift to nikech no luonga chakre higa mar 2018 nyaka sani kisesomo ohando loso wuoche sani ntiere Kiambu dwach ni ohala mano mar loso wuoche chal nade gi wat na mano luonga na dhi akonye timo mana gimoro kanyo to kaka nosoya e tijni to nano ka tijni ber moloyo matimo mechanic kore maduoge ma kore ene mano puonja ma ng'eyo loso wuoche mo bedo kod igni go ema wuok ema biro nyaka ka koro kae mo chako lose kae untie ng'ama watiyo go kama watiyo ni en jo Okuyu moro mane watiyo kode kucho lakini ong'ere kono koro ene mane oluonga to wabiro ire koni eki. Mana kaka tich mora isewacho ber mobiro godo to bende wang'eni achiedh nade kata na challenges bende ok nyal koso. Akene gin achiedh nade mage ma bende sibedo kiyudo e tich mitimo. Challenges to nitie kech inyalo loso kaka neno koro walose ni kawo ndalo mang'eny mondo mi kata customer obi mawa use gibedo ka en mani koro wuoche ng'eni okethre nya bedo kamano but mwishowe nyaka iuse. Echalo season onyalo ka nyithindo yepo dhi school to wuoche ok dhi ahinya lakini ka giloro to makoro gidhi ka gima gida yepo no to eka wuoche dhi thothne. Ka wantiere ka thothne kata mana waneno kiuso wuoche kendo miloso bende gin mana mag sikul kanyakla kod mago mag joma chuo. Ng'at nyalo penjo ni to nyithindo manyiri nyidendi mine mon wuoche gi ok gilos nango. Mag nyiri ng'ene nyiri thothne ok girwaga wuoche mag pien mane omiyo ok walos ga mag nyiri thothne ka koneno waloso mar skul ni omiyo waloso mang'eny ng'eni ma en mar chuo gi nyiri to nyiri wuoche mag nyiri ok nyal kelo nikech wuoche mag nyiri thothne yudore mai Mtumba mar pien kama nyiri ok rwaga wuoche mag pien ahinya omiyo ka tek mondo mi walos kaso sol mar wuoche nyiri be ok yudre mayot. Uso wuoche ang'eni mana kaka ohala mora nyaka iusri oko kacha kene marketing itimo yo machal nade. Marketing wausa kaka neno ng'at mobiro to wauso ne onge kata platform moro moketo online monyalo use kono usa kama wholesale kata retail to mana ng'ama obiro kata customer mwang'ere go through simu tu kogochon to wang'ere kode mane waseyudo. To nango mbeni yonge mbui nikech wantiere piny modongo sani piny olony uso tinde ji timo mbui nango mbeni uno kuse mbui kokano wapango mar keto gi online
Nyikora mga jongo sino tipo mopogore opogore mag kido mopogore opogore mag wuoche ma bende iuso. Penjo nyalo bedo ni nengo chal nade mago mag wuoche wacha gi mag nyithi sikul bang' ibro bedo kinyisowa mago mag joma chuo. Ka koro mag nyithi skul gi mago gidhiga gi namba ka namba. Kaka namba matindo wanyalo uso kata 1,500 matindo. Then madongo kata 17 kodhi. Lakini pod wanyalo wuoye nengo gi ng'ama biro nyiewo. Mag chuo gi bei mayot 1,200, 1,200. Nikech ang'eni uso mana kaka isewacho isebedo kiuso gi wholesale gi retail. Lakini nengo kiwacho ni 1,200 en wholesale kose en retail? Wholesale koro ng'eni kiuso wholesale mano ng'ama dhi uso. Koro nyaka iusne bei man piny matin. Bei 1,200 kaka manyisi no mar mano retail. Ma be retail. Kaka nyisi ma 15 retail. Lakini ng'ama biro gi wholesale wabiro winjore kodgi. Kopogore gi mano, mar mondo mi wuoche bed wuoche, nitiere materials madwarore kaka pien e kinde mamoko. Akeni materials miloso godo wuoche igolo kanye? Pien kaka pien ma wagolo Kariako market. Wagolo tipime gi square foot. Koro ma nyedo kata ka ni square foot 3. To square foot ka square foot en 145 kata 150 square foot achiel. To wuoche mondo milos kata pair achiel mar pien kaw square foot, kama tin ni kaw square foot achiel kata gi nus. Koro ka use bei ma wacho no to ayudo kaka pesa no duogo machaka ayudo ohala wiye matin. Iwacho ni nopuonji tij lwedo. Lakini in bende iseyudo thuolo mar mako lwet ng'ato, ipuonjo ng'ato tij lwedo ahinya mar loso wuoche? Sepuonjo karibu ji 2 mung'eyo tich. To sani aonge kodgi ka sani gin gitiyo Kariako. Ipuonjo nono koso nitiere omenda matin ma samoro ng'ato golo? Dong kibiro to wawinjore kode. Gima nyako miya matin mar tiege. Abeno ka notiega notiega gimoro but anyalo tiega gimoro matin mobiro matin. Bende Kiambuka akeni un kinde muloso wuoche to samoro ok nyal bedo ni un kinde muloso wuoche ka. Piem chal nade? Piem to nitie lakini ok ahinya. Koro ng'eni wan ok piem ng'ato, wan koro walosa mobiro no wauso ne ng'ato. Steve, mana kaka achiel kuom rawere e pachoka ma bende yuto gi tij lwedo. Akeni en advice kata mana paro mane madichiwne rowere mang'iyo TV okinyi ma kawuono ka gintiere gi pok to samoro en tich ma bende gimanyo to ginyalo tiyo gi pok margi e yuto margi. Paro margi madichiwne rowere dibed ang'o? An gima nyalo wacho ne nyikwara mogi ni ka intiere gi thuolo mar timo gimoro manyalo konyi e maisha mari to tim, nikech ok ing'eyo mbele kaka mbele chalo. To kata ka nitiere wuoyi moro ma mbasna kata manoko nyalo dwaro mondo mi ong'e tijni, onyalo mana chopo ira mondo apuonje tijni otim. Nikech tijni ok rach, tijni biro miyo chiemo pidho go kata jodalagi. In iwuon Steve akeni higni 5 kowuok sani inenori kanye ahinya nyaka luwore kod tich mitimo? Higni 5 mabiro kaka neno yudo kae kini onyalo duogo yud kachaka keto marom kama chielo. Men thuolo makende ne nyikora mga juang ma bende osino tich mitimo. Inyalo chiwne gi namba mar sime iparnegi ni intiere kanye Kiambu kae. Namba mar simu en 07 01 11 25 10. Ayudora Kiambu opposite Radiant Hospital. Kichocho pa Radiant to nitie yo madonjo badi korka chich opposite to Radiant ibro yuda kanyo. Kichopo kanyo nyalo go namba nano tichopo ira. Kapok itang'onwa kata mana kaka iloso wuoche, ang'eni designs bende nyikora mga juang nyalo bedo godo. Wacho ni untiere gi designs magu ma bende uso. Akeni ng'ato kobiro gi design mare en owuon bende pod unyalo loso ne wuoche? Wuoche taloso chakre matin ma nyathi madonjo e school nyaka mane maduma namba mogik en namba 11. Lakini nitie kaka loso nyalo extend nyaka namba 12 kanga matiende duong'. Lakini wuoche taloso te namba chakre namba matin nyathi madonjo e school. Joma chuo be an gi wuoche gi kaka ma gi ki design gi magi te namba mora mora. Nitie nyaka mar nyithindo chakre matin mar nyathi mar official kamano eko.
nyaka mar ng'ama duong' mogik, namba mogik. Steve agoni erokamano ahinya. Kata kamano ok adamar mondo mi idhi nikech Nyikoro Mga oseno wuoche kido mopogore opogore, moko kuom gi bende nitiere to kaka kuom ranyisi wuoche kido mar skul. Ng'ato nyalo penjore ni wuoche ma kama iloso e yo machal nade. Daher mar mondo mi inyis Nyikoro Mga kaka iloso wuoche chakre chakruok nyaka giko. Nyakoro Mga mane chenro ma bende koro wadhi bedo godo mar mondo mi ing'e samoro kiserwako wuoche bede mar official mar skul, samoro nyathi sikul. Bende ing'e kaka wuoche ma kamani iloso. We Steve koro nyiswa kaka wuoche ma kamagi iloso chakre chakruok nyaka giko. Koro patan mating'o ni en mar loso wuoche mag nyiri. Nitie patan mar loso wuoche mag chuo. Pogruok nitie ni ma katiyogo ok anyal loso go wuoche. En odhi loso wuoche mar nyako. Patan achiel ok nyal loso wuoche ariyo opogore. Kaka kasetieko goro tang'ado. An gi pala ng'ado go shape. Koro kaseng'ado pala ok nyal ng'ado gi shape. Nyaka kaw makas ema trim go e line. Kaka koro magoro namba 13:1. Kora saloko. Ka goro kama kang'iyo kama aloko kama mondo gor pair ariyo. Kasa ndiko gi numbers mondo kik odhi chacha mbele. Ketin pair ariyo nyaka gor ariyo kang'iyo kono. Kech gina cham ga chich. Koro atieko chien. Koro goro mbele. Koro atieko goro pair ariyo. Maramba magoro namba 13:1. Nyaka ndik mondo kik ochacha sama dhi timo fitting. Kase kan koro ng'ado. Ng'ado masegoro. Koro ng'ado masegoro. Ma wuoche nyako. Koro buche gi ma maridadi mare. Maduong'o gi ma koro en mark. Mondo mi dhi fit gini e wang'e. Nyaka ibed gi mark. Kik ilal patan. Ing'eni kiketo mark to odhi bedo abama. Kaka ineno pala ok nyal ng'ade ma accurate kaka dwarore. Koro nyaka ikwong ibare koki kaw makas. Mar tweyo go wuoche. Sama nyathi rwako to osoyo msibni. Koro ineno kama. Koro keto kama. Ma dhi bedo kor kachich. Ma bedo kor kacham. Nikech gin pair ariyo nyaka gibed 4. Kigoro ariyo mano pair achiel. Pair ariyo golo nyaka igor 4. Kaka chien be igor 4. Mano ulimi mar soyo tolni. Mondo yud kaka isoyo tolni kae. Ka nyathi rwako tisoyo tolno mondo mak tiende. Kaka tijni ok oyot. Kaka ineno ni. Mondo mi ng'ad mae anyalo loso pair 20 odiochieng'. To mano katem godiochieng' kachako gokinyi nyaka odhiambo anyalo loso pair 20. Kech ok oyot. Kaka koneno mae, kaka koneno mondo mi gor pair achiel. Mano tiyo gi square foot achiel. Ing'eni square foot dhi gi numbers. Kaka namba matin kama anya tiyo gi square foot achiel. To square foot iuso square foot achiel en 145. Square foot en 145 kata 150. Kalu gi pien maber kabisa. Kech piende nitie mopogore opogore. Nitie ma bechgi yot gi ma koro mae maber. Mondo mi amak masin mayot. Askai chien kende mbele ok sky. Mbele ga sitie kang na ket mana ume mar gini mana sitie. Koro chien gi manyaka apa. Sky gi ngere luongo ni skiving. Nyaka pae mondo kodhi omakre masin mayot. Emo mi agoro kama, ka ng'iyo kama. Kacha achaka loko padan ng'iyo koni. Mondo mi giwuog kama. Kagoro kama, tanindo kama. Kagoro kama, to ma nindo ka. Koro apango gi. Koro manyo piende ma ang'ado go. Mineno chalo waist gi. Ok gin waist. Gin pod gin e tich. Koko ineno ma. Ang'ado gi moyo. Giba ng'ado gi 4 nikech mago pair ariyo. Gibe ing'ado gi 4.
Gin kaka neno aseketo magi kama. Magi adhi mako kaka neno gini. Adhi mako gi charan kama. Koro adhi mako chien e charan. Mama koni. Mano mar nyiri. Amako chien mondo adhi aendelea kachako mondi. Mano asetieko mako chien. Koro apogogi nikech amako chien ok onya makore maber. Koro nyaka duoga ng'ad gi makas kaka ineno ni e wang'e tir. But kama usi oringe. Koro mondo mi omakre mayom nyaka gol leather machien gi. Dono koro en sawa. Koro adhi wicho. Koro ada wicho gam manyagi magie mondo koka atwenye kama mondo makre kama. Kama achwero ni en adhi kete kong'iyo malo mar wuoche. Dono ka iye ba achwero. Ma ba achwero. Koro aketo adhi keto malo mare. Mondo misama ng'adole kaseketo line ni. Miya tich mayot mar dolo. Nyaka we tuo matin. Oywa yamo kidogo. Ok inya keto gam kang'ich. Ok inya wicho ni tichako tijno. Nyaka iwe imiye thuolo matin. Process gi tena somo gi 6 months. Kauda kama tin mondo mi gamo tuo. Nikech ok iwich mang'eny. Iwich achama matin to. Kama achwero ni nyaka ng'i malo. Ero. Nyaka ng'i malo gite. Nyaka make sure no ng'iyo malo nikech mondo kumi tich mayot mbele. Process machielo ma mbele no. En mai. Dono ka adhi dole. Mano koren ma. Mondo mi omok maber. Mondo mi gam bond maber omok maber nyaka igo. Atieko goye. Mana atieko. Koro mayiene ma. Mayieni en lining nanga madhi keto iye. Mondo mi kik pien nen sama nyathi rwako wuoche. Kik chwer tiende, kik hiny tiende. Nyaka ket gimoro e iye. Lawe kama. En law manyien maler ok en muti. En maler. Kasekaw tipimo ka. Maromre gi kaka tang'ado. Nikech law ni ada ng'ado ariyo kende nikech oriwore. Dono ka en moriwore kama. To chien gi nang'wen. Law be wanyiewo mana kar yako. Ok en law kadho ka. En law molos mar wuoche. Koro akaw mafuta kete sponge. Awicho kama adhi twang' nikech kae madhi twang'. Dono ka keto gi gam. Kamoro ma miketo gam nyaka twang'. Moni kete mayom nikech ng'ini pien tek. Mondo mi odhi oringe charan kama idhi twang'o no nyaka iwich kanyo mo. Yo matweng'o luongo ni stitch. Koro duoko lak piny. Tang'ado ma. Kech ma malo mare. Ang'ado manoko ni. Manoko mar pien. Gi malo. Ang'ado dong' kopimore kamano. Dong' asetieko ng'ado gi. Ada wicho gi gam. Nikech kanyo ema ada dolo. Wicho gam. Nikech en mar nyiri. Sponge ma koro ang' ne bede toke ka. Ka nyathi rwako wuoche. To kanyo koro winjo ka yom. Nikech koko keto sponge to ma ridho ga tok tiend nyathi. Mondo mi olokre kata wuoche kama nyaka itimno karabati mang'eny. En wingni. Ang'e kosetuo kata kapio. Omiyo koro ok inya kete mach kabisa nyaka kete gi malo matin. Tidolo. Kisedolo kamano iywayo toke no bedo gi malo kanyo. Tikaw sponge iketo gi e toke ka chando matin. Keto kanyo moko tiywayo ma. To bedo kanyo kamano. Tigoyo gi nyundo. To make sure no omako. Kasewicho mago nikech magi gin pe ariyo. Koro awicho kona achiel ariyo
kona achiel ariyo, inyalo wicho kumoro amora, bora ni gin ariyo ariyo. Gimomiyo aloso piero ariyo ariyo mondo adhi piyo kuongo atiek magi nikech magi dwarore. Idwaro magi sani to aonge kodgi e podi, omiyo koro aloso ariyo gi mondo numbers gi aonge go. Ka pok itiyo kamano dak ing'ad gi makas nong'wech kamano. Kitucho to mondo mi dhoge ni tur, iriyo donj iye to igol oko kamano. Kao malet tatucho go kama nyathi nyalo soe ribit wingi kata auchiel. Kasetiekora gi chien, koro awicho kama adhi timo go fitting gam kae mondo kaduogo to yudo ka at least osetuo tuo. Ok iket mang'eny, iketo gam matin mondo mi omak. Mano mbele tu. Ma be iwicho gi toke, ok iwicho gi toke kama rateng'. Be miye matin mondo mi tuo. Kaseketo kamano takao nanga ang'ado ariyo, taloko magie tawicho igi ka nikech ma kama tiel nyathi dhi ninde nyaka be obed mayom. Kaseketo gi te kamano adhi e charan kendo. Bed very clean. Sindan ni komako lweti to kata mana koki komako to tucho nyaka oko koni. Ka nyaka ibed very keen nikech ka ok ipime to ketho wuoche ndalo uso. Adok chien. Mondo mi ng'ata kamano ka in japuonjre ok yot, ok inyal ng'ado. King'ado kamano nyaka kata dakika adek ng'ada kona achiel. Nikech makas nyaka nigi lweti. Kata in omiyi tem sani iwinj kaka chal. Amiyi tem. Koro kasetieko ma process ma wadhi en fitting. Riwe koro. Nikech koro asetieko awiche gam. Awiche but kuma naketo dot ka. Donjo paro dot ma aketo ka. Ma duong'o malo kagi. Magi sama gamno tuo anyalo tucho. Koro ok ochuno nyaka ket mano. Ada keto maridadi mopogore gi mano e wiya. Mane maparo. Kaka koro ma. Magi keto maridadi. Tie bugo kanyo eko. Koro abiro to nitiere dots ma atucho ka magi abiro to apimo go kanyo. Pime tie dot kaka kabisa. Agoyo go mondo mok kik ochanda kendo.
An koro adhi mbele gi tieko mara kaka ng'ama mtuang'. An atieko. Ka tieko ma to koro adhi mana twang'. Kechalo kuma wicho gam nyaka twang'. E wuoche. Kaka mano. Tieko kecha ng'eyo natwang'a twang'a mano kamano machielo taduoga kae kecha nowuok nyalo kete gi lweta kamano tatwang'e. An tije ng'ama twang'o malo, an koro atieko. Koro an atieko tija, katiege kamae kaka ne achako gore nyaka koro achopo kae, ma koro iluongo ni apas. Kaka ineno ni. An kaka koro atieko, koro mondo mi koro obed wuoche, koro amiyo jaywaye. Mrefu ndiye. Koro en ema kosekawe, to odhi ywaye kama. Oywaye kaka iwinjo ineno oywaye kamano. Dong koro en mabe mar nyiri. Mana makoko ma twang'ono ma en. Kosetieko to odhi diyo sol ka. Koro ywayo no en ominang'? Ywayo no nyiso dong mondo okel shape mar tielo e bao. Nyaka okel shape mar tielo e bao nyaka ywaye kamano. Mondo mi gam ang' mak nyaka ochwer kanyo. Kaka nochwero no. Kech gas inyalo tiyogo lakini gas koro expensive. Koro nyaka iti gi stove. Kaka koro neno setieko no. Koro odwa diyo gi nyaka okete mach. Moywa mach. To bedo very keen nikech kodiye mobam be customer ok nyal kawo. Kofi odiye matek. Mondo makre motegno. Nyathi nyalo dhigo. Ok ochuno nyaka otwang'e gi usi sani. Nyathi nyalo dhigo kata dweche moko. Koko otwang'e gi usi. Mano osetwang' gi usi chuth. Kineno tiende. Muneno go rangi ni ma osetwang' gi usi chuth. Koro osetieko gi no. Anyalo chako golo gam. Gam mane tiende modong' gi oko maneno gi. Kineno mano. Kapod bao no ni mana iye kanyo. Nikech ok inyal golo bao sani, nyaka iwe wuoche kwe, nikech ogole mach. Koro bakul ema odhi keto ka, mamake kama. Aneno wuoche.